Riwruok mar Jochiw thieth kidieny mar clinical officers olando chako ng'anyo margi ayanga kochakre saa 6 otieno ma kawuono bang' winjruok tamore bede kindgi kod sirikal. Giwacho ni migawo mar thieth oserem chiwo luor ne winjruok mane gibedo godo e wi kwayo mar medo gi osara, ndiko apisas mag universal health coverage e yo mongirore kod neno ni giyudo okumba manyien mar thieth ma bende gigo duto koseketi e tim. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Odong seche machuok kende to jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers chako ayanga ng'anyo margi kuonde thieth duto ma pacho ka moting'o nyaka osiptende mag counties, okang' madhi kelo rochruok mokalo e chenro mag thieth e osiptende duto mag sirikal e piny Kenya. Jakom mar riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers ma bende ong'ere kaka KUCO chiko jochiw thieth duto manitiere mabul mar riwruok margi mondo kochakore saa 6 mar otieno we tijgi nyaka chop sirikal ketie tim kwayo margi. Ka giseyo kuku mar tend governors kod migawo mar thieth magiwacho ni osebedo kawuono kwayo margi. Today midnight we are proceeding on strike, and that includes all clinic officers together with clinic officer specialists and clinic officer interns. We made it crystal clear that the reason as to why we give the 21 days is because we were giving them time so that they can be able to resolve the issues in dispute and so that we did not have to proceed on strike. Gilero ni okang' makamagi kao bang' migawo mar thieth nyiso yulo e tijgi mar keto kokgi winjruok mane gisebedo go kod apisas marango chenro mag chulo sara pacho ka SRC machunogi mondo ging'uk chenro duto mag thieth. The other unfortunate bit, and especially for the Ministry of Health, is that we have already concluded the CBA. SRC has already given its approvals. The CBA is printed and has been with the CS for the last 3 months. He has not found some time to put his signature on the CBA. You can imagine, we are going on a strike because Duale has not found time to sign a CBA that is concluded and approved by the SRC. Gikwayo sirikal mondo par makare midhiero ma okang' makamadhi kelo kaluwore ni en kinde manyasi thoth kendo masiche mag apaya bende ohinyo bedo ka yo ma jopiny dhi yudogo thieth e kinde mowinjore dhi bedo kod ng'ikruok maduong'. It is so bad that it is going to be holiday session where we see an upsurge of diarrheal diseases. People who travel to malaria-prone issues go and come back with a lot of malaria, issues of road accidents, and there are not going to be people to help these people when they come to the hospitals. So to the employer, if you really love the Kenyan people, please sort our issues so that clinical officers can continue treating Kenyans. Apisas gi kata kamano oketo e ler ni ponono sirikal oyie bet kodgi piny e kinde moro amora kendo keto kokgi e winjruok ma gidwaro to gibiro dhi nyime kod chenro mag chiwo thieth ne jo Kenya. They still have time mpaka leo usiku saa 6. Wakituita saa 4 usiku we will be available. Wakituita hata hiyo saa 6 usiku we will be available. Lakini wasipokuwepo kufika kesho, mahospitali zote zile za rufaa, zile za referral, zile za nyanja za chini, level 2, level 3, level 4, zote tutatatiza shughuli ya afya. Giwacho ni gisebedo kod horuok kuom kinde mathoth kendo kaluwore kod okang' mar migawo mar thieth rem chopo mondo giket kokgi e winjruok to dhi chuno mondo gin bende gichop chon e nyasi mar sikuku. We have been patient enough because the return to work formula that this is based on was to be implemented from September last year. And we have waited for a whole year and several other months for the implementation to take place. It's the government which has gone on strike, and we are calling upon all the clinical officers across the country. We just joined the government in the strike na tuendelee na sherehe mpaka ile wakati wataona Wakenya wanafaa kureceive the much needed clinical services. Moko kuom dwaro magi uting'o meto mar osara, miyo gi okumba mar thieth kaachiel kod ndiko apisas mag UHC yo mongirore e kind dwaro mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto medo dok ne chenro mare mar chwalo piny Kenya kowuok e rang'iny